Jotelo, jolony e sekta mar somo, wede kod osiepe ne oyore lam ne ringre mosanindo ngire Bethwel Ogot mane obagi e kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ngire Ogot opar kaka jalno manomako matek weche mag somo kendo telo e chenro mag chuogo mbalariany modhuro e pacho ka. Familia mare oboye kaka wuoro mane okawo ting' mar rito familia gi hera kod ng'uono. Lidio Keyo nigi mathoth. Ne en nyasi mar lam mane obagi kanisa ma All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Ne ringre mosanindo Prof Bethwel Ogot manyocha owito ngimane ka jahigni 95. Familia mare opare kaka wuoro mane okawo ting' marito nyithinde kendo neno ni giyudo somo e yo makare. Kata wuode ma samoro ne nyal ne kamano ma otamo wang'e. Olero ni wuon mare ne ok ojwang'e kata obedo ni ne en nyathi matama kendo nolali e kong'o kod tiyo gi yedhe mamero ji ka sani olokore kendo okonyo oganda man kod midhiero ma kamano. And when I landed in rehab in 14 days, I learned what my parents had spent millions. And I decided when I leave, I am going to help others. My father funded my organization for the last 25 years since I left rehab. This t-shirt is saying thank you to my father. His biggest accomplishment was he was a very successful father. All of us knew that we were expected to be educated. The first question he asked me after 1 year, he said, I've seen you here for 1 year. Why aren't you a full professor yet? And that became a permanent challenge. Every couple of years he would keep reminding me. And that's the kind of pleasant pressure, let me say, that my dad was. Professor Ogot opar kaka jalno manochiwore somo rieko e sekta mar somo kendo notelo e chenro mag chuogo mbalariany modhuro e pacho kae. John presidents emane bedo ka chancellors of universities. To Kibaki noloko system moyiero Ogot mobedo the first chancellor ma Moi University. Dierego kawa manyo pend chik mar Kenya, Professor Ogot ne en achiel kuom jogo mane pimo wach gi jowa mane ndiko pend chik. Kendo en manen kaka consultant mar Tom Mboya. Nen ga rare demeanor of humility and ordinary, down to earth, yet with a huge reputation. Ngato nyalo ga bedo professor, nyalo bedo japuonj. To tiyo gino en kaka tich mora mora miye msara. Oko ketie chunye numa e gima adwa timo. Ndalo moko kana aseyudo masters ka duogo Maseno to kona ni Christine Ombaka. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Jotelo mag siasa mano yore nyasi no opoyo Ogot kaka jalno mano omiyo Kenya nying maber. Kata kamano moko se okitelo masani ka giwacho ni sirikal okosemiyo Kenya nying maber. Kamoko to dok ne sirikal. Can we say the same today about our foreign policy when in fact we have lost our prime position as the one country where people can run to because of our policy of non-alignment? Kalonzo Musyoka is out of order. Mondo tigi forum mar iko Professor Ogot mondo hit guard the president. Igima wan wang'eyo ni notimore to beno se campaign ni Amina Mohamed. Modhi kamoro mana motiyo gi pesa mang'eny mag state to ne Amina Mohamed okoyudo komno. How unfortunate would you celebrate for the loss of a country? It was not about Luos, it was not about Kambas, it's not about Taitas, it's about the Republic of Kenya. Adier to ni nyaka wanonre yo matut, nyaka wabed ni mondo wawinjre ni kapo ni donje dhap jomoko mahinyo ahinya to kara wawe donje. Seche moko nyalo donje dhaw kaka jathek to ihinyri. E kinde gi mapogrok e kind oganda osenene pacho ka ahinya to mago mikelo kod wechego mag siasa. Professor Bethwel Ogot opar kaka jalno mane nyayo achiel mar oganda kendo yalo injili mar neno ni oganda nenda kaka joka ng'ato kinde ka kinde. Nindgi kwe Professor Bethwel Ogot. Lydia, okay, Ramogi TV, All Saints Cathedral, Nairobi.